Machakos odhi nyime gi chwalo chiemb kony ne familia mangaji hinyo e counties mopogore opogore ka tinende gichopo Kajiado. Piem maduong' mar adhula mar piny ngima World Cup chakore ayanga kawuono e piny Qatar ka tugo mokwongo en e kind Qatar gi Ecuador. Machiegni inya Ramogi jwang' nyinga en James Opondo. Kidwa tudri kodwa erono otema choke namba mar 2-600 kata Twitter marwa @RamogiTVKE mana @James Opondo Cine. Machiegni menyo mar bunde 4 gi lisasi 110 manyocha okwal gi jonjore mapok ong'e e tesendo bila makipasi e county ma Homa Bay ochopo odiochienge mar 4 ka apisas mago bila luorore e kor gwengego gi geno mar yudo bundego. Menyo mag gige lwenygo itayo gi kweth obila mawuok e tesende mag obila mago opogore e gwenge mag Nyanza ma oting'o obila mago kwach kich ka achiel gi obila mapile. Chenrono dhi nyime bang' ka bad migawo mar obila ma pachoka ne osechungo e tich apisas mag obila adek manyocha rik tiyo e tesendo obila makipasi kama ne okwale gige lwenygo. Komishona e county ma Homa Bay Moses Lilan e ote mare okoni nyaka ne chenrono mar manyo bundego chakre onge bunde magiseyudo ka okoni menyono koro gidhi chwalo nyaka e gwenge mag Homa Bay Town, Riwa kod Suba South ka achiel gi gwenge ma okiew kod kipasi. Onge. Senator ma Nandi Samson Cherargei okone piny owacho mondo mi owere kod chenro mar omo oduma kowuok e pinje ma oko. Cherargei wacho ni chenro mar omo gunde milion 10 mar oduma kaka nyolandi gi jatend migawo mar ohala Moses Kuria en mano manyalo rocho yuto mar jopur mapacho kae. Na inashangaza kuwa waziri wa trade na waziri wa kilimo hawafahamu kwamba hii ni msimu ambao ni wa kuvuna mahindi. So atudhani hiyo statement was made in good faith. Kama ingekuwa inasemekana kwa good faith, tungetumia msemo kama hiyo wakati ambao wakulima wetu wanavuna mahindi. Ina demoralize our farmers, na hiyo nataka niulize kwa sababu kesho ama kesho kutwa kama wajumbe ambao wanatoka sehemu pana ya Rift Valley ambao tunapanda mahindi, tutafanya mkutano tuketi na waziri wa masuala ya kilimo Senator Mitika Lunturi na tuketi na Senator na Mheshimiwa Moses Kuria ambaye ni waziri wa viwanda. Hiyo mambo ya uagizaji mahindi isimame kidogo mpaka mwezi wa pili, na tukishafahamu ya kwamba tumechukua mahindi zote tumenunua, kwa sababu hata national wakisema kuwa wakulima wanakataa kuleta mahindi hawasemi vizuri, kwa sababu hata Cereals Produce Board ijafunguliwa, bei ya gunia moja ya mahindi ijatolewa. So nataka niulize tu hiyo ndio ombi kama viongozi, na hii serikali yetu tutaketi chini tujaribu kusuluhisha, kwa sababu hii serikali ya Kenya Kwanza katika manifesto yetu tulisema ya kwamba tutashughulikia mahitaji na kuhakikisha haki ya mkulima. Kawadhi nyime oironi chiegni pinje makwangi romo 200 koro oseketo winjruok mabiro choko omenda ma ikonyogo pinje ma oko dongore e kedo kod midhiero ma ikelo kod kethruok mar kor lwasi. Ne en mor bang' romo ma osebet kadhi nyime e piny Misri rumo kod winjruok mane okelo fungruok ne pinje ma yutogi ni piny ma osebedo ka manyo kaka ginyalo yudo kony mabiro jiwogi e kedo kod chandruoge kaka oro kod oula ma monjogi
kaluwore kod kor lwasi ma osebedo ka kethore kuom higni mang'eny mosekalo. Okang' ma kamano yango aguch omenda ma otisi ni loss and damage kendo golo pek ma pinjego osebet ka winjo kaluwore kod kethruok mar kor lwasi, kata bed ni gin ok gijiw kethruok e kor lwasi kaka pinje ma osedongore. Jagoro maduong' mar riwruog pinje duto Antonio Guterres kata kamano ne owacho ni mano en okang' maber to pod okenge mamoko dwarore. Hearing no objection, it's so decided. I welcome the decision to establish a loss and damage fund and to operationalize it in the coming period. Clearly, this will not be enough, but it is a much-needed political signal to rebuild broken trust. The voices of those on the front lines of the climate crisis must be heard. The UN system will support this effort every step of the way. But let's be clear, our planet is still in the emergency room. We need to drastically reduce emissions now, and this is an issue this COP did not address. A fund for loss and damage is essential, but it's not an answer if the climate crisis washes a small island state off the map or turns an entire African country to desert. Seche koro ikwano kapok tuke mag pinje mangima chakore ayanga e piny mar Qatar. Johera mag adhula ni kod geno ka olap dho jotugo ndong' ne okombe mapekne en kilo 6.1. Adwani wadhi nyaka e piny mar Qatar kuma watudre kod jafwambo marwa Isaac Swila. Swila kinyalo to nyiswa ni to Qatar chalo nade, liet weather chalo nade, to jotugo be oseikre e tugo mokwongo ma dhi bedo kind piny mar Qatar kod Ecuador. James Oponzo, erokamano awinji yo makare achiel kachiel koka e boma mar Doha, piny Qatar, kendo kaka iwacho eni adhula maduong' kihero World Cup chakre odiochieng' ma kawuononi sa achiel otieno e pap mar Al Bayt mabende ni i boma maduong' kanigo mar Qatar. Osebedo ka jogi rito, johera adhula oserito kuom ndalo mang'eny, higni 12 nyaka ne giyud ratir mar anda tukegi. Kata kamano, asewuoyo gi ji mang'eny kanigo, jofwambo, johera mag adhula mabende koro orito sidang' mondo gine kaka opira ni dhi chakre. Qatar e tim ma tugo e dala, or the home team kihero, to bende gini e tim or piny makwongo anda tukegi e piny in the Gulf region kata kihero kamano. To koro sani ochopo okang' ma idwa neno kaka gibiro tugo. King'iyo group A kama gin tieno Qatar gin kachiel kod tim mar Ecuador mabende gidhi chakre go kawuono. Alafu nitie bende tim mar Senegal mabende ting'o simbo mar Afrika kaachiel kod tim mar Netherlands kata Holland. Kata obedo kamano ne nyaka wang'e ni kundi mar Eno, tim mar Senegal dhi koso jatugo margi Sadio Mane, mabende madaktari nosewacho no ok nyal yudo chango isama dware mondo odhi otug. Koro Sadio Mane ok dhi tugo. Kata kamano bende kanyalo mitu darubini en bende tim mar France dhi koso jatugo miluongo ni Karim Benzema. Gima bende jawinjo wa kata janeno nyaka ng'e ni awards ma ichurumu Sadio Mane ma ok France nene owin Ballon d'Or. Sadio Mane ma ok Senegal nene obedo namba 2 itok Benzema. Sani jotugo gi bende mabeyo gini achiel kuom jotugo mabeyo kabisa e piny mangima dhi koso tukegi. Nyoro bende president kata jatel weche tuke e piny mangima, president of FIFA Gianni Infantino, nyoro ntie kod galamoro manyo wuoyo kod jofwambo Qatar National Convention Center kama antieni en od jofwambo kama walose weche miyo oganda, kendo kanigo kanyo Gianni Infantino nyontie nyowacho niya siasa osebedo katimre sana iwach World Cup ni, lakini kopira chakore otieno makawuono chakre sa achiel ok odwa ni ji obi mondo oket e wach siasa, lakini odwa johera adhula obi pap ging'i mpira gibed gi time maber kanigo. Kendo bende bang'e Arsene Wenger mabende chone japuonjre
kocha maduong' mar Arsenal, kachiel kod Sandy Olise mabende en legend mar Nigeria, kachiel kod Jurgen Klinsmann mabende ni jatugo machon mar Germany kendo en japuonj mar Germany. Bende nowacho ni gin kanigo kendo gigolo report mar FIFA Technical Committee. To giwacho ni gin kanigo kaka Technical Committee mang'iyo kaka tuke tugore, ng'iyo jatugo mane bende ma create so many chances na match, defenders bende chiwo opira yore machalo kamago. Koro gibedo ka gi analyze opiche gi kaka dhi mbele. Lakini kaka wacho ni sani an Qatar National Convention Center kama wantie ka jofwambo king'iyo toka magi jofwambo moa e pinje mopogore opogore, kendo ineno ka gidich giloso wechegi manyien ma gidhi miyo e pinjegi. Bang'e kaw kanigo bang' seche matin dakika 30-45 hivi adhi kamiluongo ni virtual stadium 1 kama bende team mar Senegal mabende wan kanigo gidhi miyo pachgi kaka giikre ni opira margi ma gidhi goyo. Senegal kaka wacho kachiel kod Ecuador kod team manyumbani Qatar kachiel kod team ma Netherlands kata Holland, giduto gini group achiel ma group A. James. Erokamano Isaac Swila kantiere boma kata geno ni odhi bedo maber kod nikech jakanisa to nawinjo ni jogo no kuma amona koro onge ginene mebedo cha onge geno odhi dhi kod maber ahinya nikech ja Kristo. Erokamano Isaac Swila kendo Isaac Swila obiro bedo kwa tudre godo nyakwara magajwan ka entiere pinya mar Qatar ka sani entiere boma ma Doha obiro bedo koluwo tukegi achiel kachiel kendo kelonwa report kowuok e pinyno mar Qatar. Ka wadhi nyime wedo ni joma mine okwa mondo obed ka dhi e klinik e yo makare seche magipeka mondo giyud kony ne nyithindgi ma inyuolo kod kit ng'ol ma opogore jolony e weche mag thieth wacho ni moko kuom ng'ol ma inyuolo go nyithindo inyalo thiedhi ka oyangi chon. Jojuma miole mathoth. Higni 28 mokalo, Grace Mari, majadak, e gwego mago Singo, e Sapot Masunai, ne onyuolo nyathine makayo, kendo ne omiye nying kaka Margaret Ajema. Ajema ne onyuol kod ng'ol e tiendene kaachiel kod lwetene. Wakati alikuwa anaenda shule, alianza shule, alikuwa anatoka tu hapa paka Usingo. Anaenda tu tu chini, akitambaa chini. En ng'ol, mabende jolony e wechego mag thieth wacho ne iluongo kaka congenital malformation. Huyo ni mtoto wangu wa kwanza. Nilimzaa tu hivi. Cause can be inherited. It can also be idiopathic. There are no underlying causes that defines what causes such deformities in the womb. We find difficulties in treating such cases because when identified at the later stage. Da kod kit ng'olni okosetama Ajema chopo lek mare ngima. Kata kamano, gima koro geng'o lek mare en chan magidakie. Fanya mtihani wangu ni wa 2022 mwezi wa 3 nikapata D+. Kwa maisha nilikuwa natamani kuwa judge. Secondary kwenda niliomba usaidizi mahali. Alifanya bidii mpaka akamaliza. Sasa vile naweza kujisaidia ni ngumu. Nahitaji chakula, tukipata kidogo tunakula, ama ukiona tumekosa sana tunaenda kwa majirani tunaomba. Kata bed ni ong'ol, Ajema nyalo timo gigo mathoth ma jok monge kod ng'ol nyalo timo. Yangu ya kawaida, mimi naweza pika, kama mama ni mgonjwa hawezi simama. Mimi napika, wanapika kama huyu dadangu ameenda shuleni. Mana kaka joma moko maoda kod ng'ol e kaunti ni ma Migori, Ajema bende koro yudo pek e yorego mag wuoth nikech onge mandiga mabende ng'ere kaka wheelchair. Tembea ni shida. Kama hapa tuseme nikitoka hapa nikienda Migori, si umeona njia yenye nimepitia, yenye napitia. Napitia tu hii njia hadi huko kwa barabara. Ndio nipate pikipiki ya kupanda hadi Migori. Kwa tunapewa hii pesa ya disabled. Lakini wai nakawia saa zingine inakawia. Kama saa hii tuseme tulipata mwezi wa 6. Hadi wa saa hii tujapata. Jolonyi wechego mag thieth wacho mokuom ng'ol mabende koro inyuologo nyithindo gin mago eko mabende koro inyalo geng' pone ng'ama miyo seche mopek odhi e klinik e yono mowinjore.
Mothers are advised to routinely go to the maternal and child health clinics whenever they conceive or even after delivery. Ajiema en achiel kuom jogo ma odak kod ng'ol ma bende osechiwo ranyisi ni dak kod ng'ol ok nyal tamo ng'ato chopo lek mare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakora mogo jwang'ara ni mondo kao yeo matin ayudi pi mora modhena kuoro tumudhuro kata bende wantiere Facebook live. Aneno kae Daniel Onyango ka ngewa ka boch okoni sani entiere dala mar Nakuru kendo neno wa yorno makare wachona mos ne okeo nyakach ka jimbo Kamek okeo nyakach ka jimbo Kamek bendo opoyo wachna kendo ko wachona neno Ramogi yorno makare wuod Marindi Kanyada Homa Bay County wachoni oluwo weche manyien yo makare. Madison Junior bende wachoni oneno waka owuok dala mar Rongo kendo wachni Ramogi TV lera dua Andrew Jatelo wachona winjowa yono makare ka entiere Nakuru City. Nakona mogo jwang'wa ko yo kod wugo pod wan kod weche mathoth. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Luoko lwedo seche duto godiochieng' ber to onyalo bedo maber moloyo kinde ma tuo moro omuoch. Kik wiyi wil ma ok iluoko lweti kinde ka kinde. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo enya Ramogi romo mara para maga counties apar gang'wen mayudre alwora mara nam lolo chakore yanga e county ma Kisumu. Governor apar gang'wen igeno ni dhi yuoro e romono. James Okoth ka entiere e romono tudore kod achiel kachiel. James kiwinja to nyiswa ni to romono nosechakre to ang'o madhi mbele gi sani? Erokamano James Opondo, achiel kachiel ka antie county ma Kisumu kama romo mar 10 mari counties 14 moluoro nam nolwe osechakre kawuono. Welo osechako donjo. En romo mabiro bet ka kochakre kawuono nyaka kiny. Romo mabende en mokwongo chakre tim yiero maduong' ka achiel kuom gik midhi rangi en to governors manyien mobiro ibiro tieggi kendo ibiro timnigi chenro makare mar neno ni gilony gi weche madhi mbele
kanyachiel mar LREB. Antie gi jotelo ma osebiro ka moting'o governors mayudre counties mantie alworani, to bende an gi jatelo mochung' ne LREB. Wamigi thuolo mondo wawinj ni to en ang'o gang'o ma nyikwa Ramogi Ajwang' onego bed ka okete pachgi ni gidhi yudo kotudre gi romo machalo kama. Arwaki e yamo chaknwa gi nyingi konwa to gin weche mage ma onego bed ni oganda dhi neno. Erokamano. Nyinga en Victor Nyagaya, to anie machung' e wach mar Lake Region Economic Block kaka jatelo makanyo. To kawuono wan gi romo maduong' moting'o governors 14 ma osechako donjo. Kineno chien kae wan kod Governor Excellency Ochilo Ayako, Governor ma Migori, wan kod Excellency Governor Simbarati, Governor ma Kisii, to governors moko be nitie ye kae. Wan gi Governor Lusaka osechopo ka, wan gi Governor Otuoma, His Excellency Governor Nyong'o bende nie yo biro, former governor mane koro dhi bedo ma en chairman mar Lake Region ma bende koro ang' weyo telo no kiny kosetim yiero, Governor Oparanya bende biro. Wan gi former governor Ongwae mane en vice chairman mar Lake Region Economic Block, obendo osechopo ka. To maduong' ahinya kawuono en ni jotelo gieki biro timo gimiluongo ni puodho projects mang'eny ma wadwaro mondo wadonjie mondo timre e kind counties 14 go. Counties 14 go oriwo Migori, Homa Bay, Kisii, Nyamira, Bomet, Kericho, Kisumu, Nandi, Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Siaya, to kod Vihiga, to kod I think those are 13, 14. Yeah, mago duto te nie bwo riwruok achiel mar Lake Region Economic Block. To gima daher nyiso jokanyanam ni Lake Region oting'o mwandu, kendo mwandu mang'eny, kata mane bolo kae ni wan gi mwandu mang'eny mag mula, mag modhi, wan gi mwandu ma ka orit maber kata nam kae ni, ka jotelo gi kinyo buodho projects ma wadwaro mondo otimre, to bro loko ngima mar jokanyanam. To mana ka riwruok no obet kaka obet no, kaka uwinjo jok makwanogo te, en riwruok moting'o dhano karibu 16,000,000, ma mano en karibu quarter mar population mar Kenya kaini. Lieknwa agenda mar riwruogni e romoni. Agenda mar riwruogni en achiel, mondo mi kiny kata kawuono godhiambo giyud yiero mar jatelo manyien, nikech nyocha kotim yiero mar national election, koro sani wan gi governors manyien to machon bende osedhi. Koro wadwaro mondo wabed gi jakom, kae to jakom bende obed gi jalupne. Omiyo en gima duong' ka kosetim yiero no, to kore ko wadonje agenda mamoko. Agenda mamoko en ng'iyo kaka wabro chako projects, kendo projects go gin kaka mag keto reru e kind counties 14 gi manyalo ringo ka Migori nyaka Trans Nzoia. Mage gik ma wabro timo. Yeah. Wantie gi governors manyien ma kore ka dhi donje riwruok baka ma wageno ni wadhi winjo pachgi, to gin weche mage ma samoro gidwane riwruogi okonygi go e chwalo weche mag dongruok e counties gi. Iparo ni gin weche mage ma governors manyien onego dhi yudo ka okalo e riwruogni mar neno ni gichwalo weche mag dongruok e counties mag gi? Governors manyien ok unocho ng'eyo gima dhi nyime, emomiyo gibiro kae gi te mondo gifweny ni to riwruok mar Lake Region ni ang'o manie iye kae ma ka giriwore to bro konyo jopiny ma girito kaka Migori, kaka kuonde duto te. Omiyo ochuno gi mondo gibi kae kawuono mondo ging'e ni to riwruogni gibro tiyo go nade mondo olos ngima mar jopiny. To en riwruok ma kaka wacho no, ka giketo e teko ma neno ka gimiyo no,
bro loko ngima jopiny e Lake Region Economic Block. Erokamano James Opondo, mana kaka iwinjo weche makamago gin weche ma pod waluonu nikech wago tach ka pod wadhi bet ka wantie gi governors ma mae odiechieng'gi mokwongo kata mae kindegi mokwongo mar donjo e riwruok ma kama. Wageno ni wadhi winjo pachgi kaluwore gi weche mag dongruok magi temo chwalo e counties magi kokalo kuom dongruok ma kama. En romo ma eka welo dhi mbele ka donjo, governors dhi mbele ka donjo, gidhi mbele ka gindikre. Wadhi bet ka kendo wabro bedo ka waluonu wechegi achiel kachiel ka e kindewa mag weche manyien mabiro. James. Erokamano James Okoth ka wuok e kaunti ma Kisumu kuom lipod no. Geno ni kochopo sa achiel ibro miyogo e yorno makare. E alap ma Al-Bayt Stadium, tim mar Qatar magin jobag tuke mag pinje mangima biro rakore kod tim mar Ecuador. Tugo mokwongo ochakore sa 1 otieno. Qatar manitiere thuolo mar 50 chung mar timbe pinje mangima ni kod geno mar yudo loch e tukgi mokwongo, kata doko ni ma en tukgi mokwongo mag pinje mangima. Ecuador kumachielo ni kod lony mar tuke pinje mangima kendo